Dhi nyime nyakwa Ramogi kendo wadonje mago motenore gi weche mag midhiero mosekel kod oro e pacho ka. Luoro nitie ni nam ma iluongo ni Ol Bolosat e kaunti ma Nyandarua oduono bang' wito atamalo 90 mag pige ma luwore kod oro ma oseneno kendo niang' ne pacho ka chakre higa mokalo. Kata kamano jokedo ne ratiro mag oganda bende koro wacho ni oganda oseketho alwora mar nam. Rei Polo miwa ler mar wach. Ok en apaya. En tipo mar nam Ol Bolosat, nam makende mayudore e kaunti ma Nyandarua. Kuonde mane rech goye abal, kendo lee modhe, koro odong' chuodho motwo. Tiende lee go lero midhiero mar riyo masedo kodgi ka gidaso pi modong' kidam kidam e alwora mar nam mawachore ni osewito atamalo 90 mar pige. Tunahuzunika na kusikitika kuona mahali ambapo ziwa la Ol Bolosat sasa limefikia, kwa maana ziwa limekaribia kabisa kuisha. Nam ma Ol Bolosat osebedo kar kony ne lee madongo koda matindo, kochakore gi rao rabet, jamni kod winy ma kwan gi ohewo 3000. Lee ma osebedo ka ywayo welo ma pacho ka koda moa e pinje maoko. Hofu yangu na swali langu ni kwamba hawa viboko ambao naona pale mbele wataenda wapi? Hawa ndege ambao naona hapa wamekuwa kivutio kikubwa cha watalii wataelekea wapi? Kata obedo ni namni yudore machiegni kod bunge kod gode maywayo koth ma Aberdares, jokedo ne ratiro alwora wacho ni kaka ji medo puro kendo gedo e alworano e kaka nam medo duono. Na watu wengi wamekuja mpaka wamenyakua ardhi zingine. Naona mchanga mwingi sana, hata mahali nimesimama utaona mchanga umetoka bahari. Wakati barabara zinatengenezwa, kuna mchanga mwingi sana umesombwa na kuingizwa katika ziwa la Olbolosat. Oro makech bende medo daro ji e counties mokiewo kod Nyandarua kaka Laikipia, Samburu, Isiolo kod Marsabit. Gino matielo pek ne aore kod nam ma Ol Bolosat. Wengi wamefanya pale ndipo wanapeleka malisho kwa sababu ya kule chini ambapo maji imekosekana. Watu wengi wamepanda kuja sehemu hizi. Luoro nitie ni dwar mar pi kod lum mar kwath dipo ka ojiwo lwenje alworani kaka osenyiedhore e counties mamoko ma oro wiyo. Utalii tu. Piny owacho mamalo noyango chenro mar bero alwora mar nam ma Ol Bolosat e chak higa mokalo. Jokanyo madewo weche alwora wacho ni chal marach mar nam ok nyal rito okenge mag sirikal, omiyo ginywako tij reso bunge maywayo koth ka gipidho yiende e kind chenro mamoko. Vizazi ambazo zitakuja baadaye zitakuja kutulaumu sisi wenyewe, ni kwa sababu kuna jambo tungefanya. Tumeanza upanzi wa miti, tuko na miche ambayo tumetayarisha ya kwenda kupanda pale katika sehemu ambazo zina chemichemi za maji. Ma ineno kaka okang' maber e kind mathoth mapod dwarore mar neno ni nam Ol Bolosat ok onimo e chuodho. Ray Polo, Ramogi TV.